dwa tim giwa mos mondo kik wahol to watim matin gi wan go ka pesa medre timedo. Ok ochuno ni gik moko nyaka tim dichiel. Wanyalo dok nitie gimiluongo ni supplementary budget. Ka pesa rem kata pesa medre kanyo chawling ni pesa onge, wanyalo dok muamed pesa matim go gik moko. Ok ochuno ni nyaka tiek gi kawuono. Wang wach miyo wan wachich gi gini kaka piny obet sani kapok waneno lokruoge an adhi pingo gini. Mani gima donga wach. To gima machaka kora wego jo Kenya ngima, jo Kenya te molo joma winjo dhowani. Sirkal mwatiyogo onge adiera. Gima giwacho ni nyaka idor minwang' jorieko mawacho ni gima giwacho ni en gin joma gimiyi gimoro to ng'iyo wang'i to gimuting're lwete ka ng'e kuti timre nade tikia. Pero kama ni Daktari James Dikal nyakoro mga jong mwana Daktari James Dikal jaod bura mano e kar chung od bura maseme mabende nwantiere godo wuok odhi od bura maduong' mabende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gikwedo kata gisiro paro mar chik mano mar omenda kaka TV mara mogi wan ka nikech in jofwambo magwa biro bedo e od bura mamalo mar nono wach makama naka yo matin pod antiere ka gi CPA Kennedy Abongo mabende pod biro bedo somo godo paro kotende kod paro mar chik mar omenda otegi bende neno medo orogi abro bedo kasomo ge kik dhi mabora.